Osiptende abich kende e Kenya mangima eman kod nyalo mar chiwo thieth makare mag kansa maonge ng'ikruok moro amora. Maluwore gi lipot maduol mochung'ne kedo kod kansa mabendo yango ni e kwan mag kuonde thieth 67 ma omi thuolo mar timo thieth mag kansa 12 kende magin mag piny owacho. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha to koro koni gidhi yango chenro manyien mar okumba mar thieth mabiro neno ni thieth mar kansa obedo mayot ne oganda duto. Judith Mondi lerono mathoth. Kedo kod tuo mar kansa e piny Kenya pod ok osebedo mayot ahinya to ne jodak mayuto gi ni piny. Ma kaluwore ni thoth osiptende machwalo thieth makare gin mana mago mag ji giwegi ka mago mag piny owacho ma opuodhi mar timo thieth to pod ok ogiki okenge madwarore. Atamalo 18 kende mag osiptende mag piny owacho ema opuodhi mar chiwo thieth mag kansa kama moko to odong' e lwet ji giwegi. Sirkal mag gwenge gi national ok oketo jiwo weche mag thieth e public hospital. Kata kejata kama watieno iyudo ka seche moko kata ka mine obiro thieth nitie yedhe ma pod onge, nitie test midwa tim to pod ok tim Kenyatta kanyo. To Kenyatta kae hospital maduong' mogik e Kenya e East Africa. Koro thieth kata yedhego kata pimno onge Kenyatta. Koro jatuo chuno nyaka dhi e lab kata osiptal mag wegi. Ma seche moko bende bei ng'eny. It is also important for me to say at this point that county governments have made significant investments in cancer treatment. Mombasa, Nakuru and Garissa counties have, for instance, developed state-of-the-art cancer centers that are able to provide referral services for neighboring counties. Ma kaluwore kod lipot mar duol mochung'ne kedo kod tuo mar kansa mane oyangi e romo magala moro mar jokanyo mag sekta mar thieth e boma ma Nairobi. Jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha olero ni piny owacho osechako timo lokruoge mag bero okumba mar thieth mar NHIF, lokruoge mag biro yango e chak mar dwe mar 7 higani ka gigeto jo Kenya mayuto gi ni piny. Currently NHIF is already running some schemes that takes care of different cohorts of people. We want to bring these funds together, that we shall no longer have them in silos, that when we take all those schemes and put together, we do a fundraising that gives us almost 12.6 billion. This 12.6 billion, we are now doing the math and see how much more should the government add so that each and every Kenyan can be able to access healthcare down there. And this now forms the basis of National Social Health Insurance Fund. Edweni mapiny Kenya hingo e okenge mag kedo kod kansa, ikwayo jopiny mondo mi ochop mar yudo pim e ute thieth mag piny owacho, ahinya to ne pim mar kansa mar thuno kod kansa mar dhod nyodo malandore ahinya e pachoka. Ijiwo jonyuol bende mondo mi oter nyithindgi manyiri chanjo mageng'o kansa mar dhod nyodo e gwenge koda ka bombe. En kansa ma kopimo on time kendo ka nyithindo yudo chanjo. Giksa ni sirkal oketo mpangilio ma nyithindo ma jo higni 9 nyaka higni 14 mag nyithindo ma pok ochako weche mag hera gi. Ko gi nyithindo ma pod gin bikra. Gin ng'eni ko virus makelo tuo ni pok giyudo. Koro momiyo nyaka migi vaccine. To wachne ni en ni nyithindo gi bende ok nyal chiwo thuolo kata consent kiwegi. Nyaka jonyuol gi ma chiwo thuolo. Kuka janyuol okete siasa ni magi wegi komo nyuol ki ang'o to nyithindo dhi nyire mbele ka. My appeal is that our women let's continue being screened because this screening is normally free. It's free of charge. Na tunaanza kufanya uchunguzi kuanzia miaka 15, wanaitwa reproductive age group, kuanzia miaka 15 hadi miaka 49. Hawa mama wote wanafaa kufanyiwa screening. Na screening inapofanywa ni vyema sababu mama akigunduliwa mapema kuna matibabu. Counties ma Migori kod Kisii jiwo chenro mag pimo tuo kansa. Migawo mar thieth kwayo jochiw thieth matuo kewi kedo kod kansa mondo mi ochuog chenro makare mabiro konyo e lwenje kansa pachoka. This National Cancer Summit will thus provide an appropriate platform for stakeholders across all sectors to, among other discussions, deliberate the recommendations arising from the Cancer Task Force report, review the progress made over the last 10 years in addressing the cancer burden, identify areas of learning from successful strategies, and together formulate solutions for collective action. Nonro yango ni atamalo 46 mar ji man kod tuo mar kansa e pachoka gin jotuo ma osechopo okenge mogik.
Gino manyiso ni jotuo chopo ma odeko mar timo pim, miyo thieth bende deko. Ijiwo oganda mondo orwak pim machon mar reso tuo kapok olandre ahinya e del. Judith Omondi, Ramogi TV.